Moko kuom wakeyni mawuok e kaunti ma Nyamira owuok oko kendo riwo lwedo kampen mar odiechienge 16 makwedo lwenje ma kit chuech. Ka giloso e boma ma Nyamira, wakeynigo mowuok e riwruok ma Nyamira Queens nopedho ywak margi ka giyango ni giyudo akwede mopogore opogore kaka chae, kuonde mag tich kod udi kuonde ma gidake kaluwore gi kit chuech margi. Wakeynigo nomedo kwedo chike mag anyuola kaka tero nyiri nyange, ka gilero ni mano jiwo akwede mag kit chuech, ka bende gikwayo wakeyni wetegi mondo mi oriwgi lwedo e kedo gi chike ma kamago. Wanaume wanapiga wanawake, wanawake wanalia kama vile mama zetu walikuwa wanalia kitambo. Hii inaumiza sana. Kwa hivyo naambia kina mama, simama kwa haki zenu, msimame na usinyamaze. Tangaza wakati unaona unadhulumiwa, ebu piga sauti, tangaza na wacha chief asikie kwamba kuna kitu kinafanyika hapa, or else ukivumilia ndani ya ndoa ambao ni mbaya utakufa na tutakuzika. Kuna mambo ambao ni ya kisamani, yani cultural practices, which for now do not add value. Like FGM, we are stressing very highly that as Omogusi now we want to encourage our people to wawache mambo ya FGM kwa wasichana, wawache kabisa. Tutakuwa na magrupu hata hii yetu na ingine hata makanisa. We talk on how to bring up this culture in a modern way, so they can fit anywhere. Tuache hii mambo ya kisamani. We do preach against all the vices like FGM, early pregnancies, rape, beating of the women. That is something that is old-fashioned. So as women, we are educating women to stand for their rights and to advocate for the rights of women and the rights of the girl child. Riwruoge makedo gi midhiero mag lokruok mar kor lwasi e kaunti ma